Nyakura moge juang kamora mora maintiaro akini machiegni winjo weche manyen ma kagi kacho odhiambo ma kawuono sa romo ochomo dakika sa apar ma midhiambo ma kawuono wakelni wechegi e chenro ma kagi kacho weche manyen gi yudgi achiel kachiel ka itudi kodwa e mbui mekodudo te mag Ramogi TV yoro wakacha Ramogi TV KE mane mbui mar X kachiel koda ka YouTube kamiyudogi e achiel kachiel weche manyen mag Ramogi TV Kenya Facebook on kacha Ramogi TV hata ye weche manyen mag kagi kacha nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwaro ma ukeo nyaka sango machiegni piny owacho opuoyo ka gigo erokamano ne jopiny mane odare gi ngaoche ahinya mago mantiere aora ma Nairobi mane gidakie kinde ma koth mapek nochwe pacho kae kendo keto ngimagi kamarach yangore ni familia maromo 40,000 mane gi ji maromo 181 osedar kendgi ka giwuok e alwora ma aoche kaka Nairobi River, Madare River kod aora Mangong e kind mamoko e kaunti ma Nairobi. Sirkal bende olero ni gisechopo singo margi mar chiwo siling 10,000 ne jogo mane pi oula odaro kaka yorno mar neno ni giyudo kuonde ma gidakie ka gidar. Bende yangore ni anyuolagi biro bedo e thuolo manyime ahinya yudo udi ma nengogi ni piny kata affordable housing ma itayo gi sirkal. Awon kelni weche kwenye koromo jongi kumargi bende saa achiel mar otieno kod saa adek. Kamachielo e kaunti ma Lamu, jodak e kaunti ma Lamu onyis mondo bed motang' kaluwore kod koth mapek mabiro kanyo kod yamo mamedo goyo gwengego. Yamo mapek no koro serocho tije kaunti no mano ka jolupo manigi yedhi oloro chenro mag dhi e nam kaluwore kod yamo mapek mamedo futo. Jogo modak e bath aoche kod nam bende osenyisi mondo obed mabor kaluwore gi pi mamuomo. Ya upepo na mvua kali. Kusema kweli kama sisi watu wa Lamu, tegemeo kubwa na pato letu kubwa ni mambo na bahari. Wallahi yasikitisha, siku hizi ukipita utaona wavuvi wote wako juu waenda Nyayo. Lakini mpaka sasa hatujajua hii jamii yetu watasaidika kinamna gani. Kitu ningeomba tu kwa makapteni wenzangu, tuwekeni usalama wa hali ya juu, ambokuwa kila kapteni avalishe passenger yake life jacket, na county government iweke team ya rescue team in case of anything. Wajua ajali ni ajali tu, ina happen. Kama designer magari inavyotokea ajali, hata na maboti pia ni same thing inatokea. Ni muhimu ni vipi tutajiweka kwenye hali ya kualert wenyewe, mfano in case imetokea emergency. Hali ya mawimbi unapotoka mkoe na kwa ni hali ya kuresti, na kapteni kama si mzuri unaweza kuharibu mizigo ya watu, ukapoteza hata boti ya wenyewe na mali pia na roho pia za watu. Kwa uke kaunti Malamu, nyamreche mapacho kae nyaka sani osendiko miere maromo 7,000,000 pacho kae mano nyaka ne chenro no chaki kaluwore kod jagoro e migao mano mar ngima oganda Mary Mudhoni. Kamano bende gisechopo ne jo Kenya maromo 25,000,000 e udigi kendo mano koro medo jiwo chenro mag thieth ka gichwalo thothgi e osuptende ma mondo mi oyud chenro mag thieth makare. Mudhoni owacho ni gimedo siro tije nyamreche e chwalo thieth mokwongo ne jopiny komigi masinde mag pimo sukari, blood pressure kanyakla kod konyo e chiwo chanjo. Okwayo jo Kenya mondo orwak nyamreche kinde makoro gilimo udigi ka gidhi chako chwalo nede mag geng'o suna e counties 22. On the ground. And across the country, our CHPs have been able to register about 6.5 million households. That's a translation of, if you have each household has about 5 people, then that means we have been able to register more than 25 million individuals, and that is really, really commendable. They have been able to refer people with high blood pressure to the health facilities. They have equally been able to refer people with hypertension. They have been able to distribute tablets that will
for tropical diseases like worms. They have equally been able to distribute tablets for water, to clear the water. Weche mag somo kachel kora weche mag omenda wacho ni kata bed ni piny owacho oseketo tenge bilion 24 ne chenro manyien mag siro chenro mag somo ne jopuonjre mbalariany. Jotend jopuonjre mbalariany mopogore opogore owuok oko mar kwedo chenro no ka giwacho ni ne ok onywand pachgi e chenro no ka ginyiso luoro ni hola nyalo tweyogi. Ne gitwak e romo mane okelo kanyakla bad migawo mar somo kod jotend jopuonjre mawuok e konde mopogore opogore pacho kae. Jatatije mar Universities Fund Geoffrey Monari odok ne chenro no mar siro jopuonjre somgi e yore mag omenda ka owacho ni chenro no biro dhi nyime maonge dewo wang'. Bende osingo mar rango ywak ma jopuonjre ochwalo. I want to appreciate the fact that the State Department of Higher Education has or rather acknowledges the role of evaluation of this funding model. And another thing that I want to address, it is an evaluation, meaning a policy will come to an effect, will be implemented very soon. It is going to become now a policy. But we're here to ensure that now the government officials, or rather the government, won't sit somewhere comfortably deduce that student leaders were okay with this funding model. We're here to say that it is ineffective and they must relook into the ways. The model is not working. It is frustrating our students even more, and we would like if the organizers, they listen to us student leaders. They are supposed to evaluate it even further, and if possible, they should quit it. The previous model was, the funding was based on, number one, we were funding universities, not students. Number two, we were funding students based on differentiated unit cost. Currently, we give them scholarships, so we remove the differentiated unit cost. We're only funding third years and fourth years BUC. The other concern is was the level of funding. We have increased the level of funding for the students because, for example, the upkeep help was giving. Now students are given full the upkeep, and those are the concerns that we are looking at. Kamachielo jopith kich e county ma Homa Bay koro dwani migawo mar pur kod pith e county no yang pith kich kaka achiel kuom yore mag yuto mana kaka nengiyango kendo siro chenro mag pith mamoko e county no. Jopith kich go kokalo kuom riwruok margi mong'ere kaka Homa Bay County Beekeepers Association ywak ni kit pith magitimo no ok osebed kanyo ka ideo kendo jwangi maonge sir magiyudo mar ting'o malo pith magitimo. Coordinator mar jopith kich e county no Samuel Oyugi okoni sirkal mar county no poko miyogi sir mano manyalo konyo e bero chenro mag pith kich kachiel kaka itimo ne jopur manie sectors mamoko. Giwacho ni bedo ni pith kich poko yangi malong'o miyogi pek e chenro mag pith kendo goyo chuny jopur. Kendo gima nyalo konyo oganda kifamilia e chulo school fees, weche mag medication, gi gima nade minyalo gombo ni mondo itim. En venture maber kabisa. To wan gi chandruok kaka farmers e bwo karwa mar Homa Bay County. Kich farming ni poko bedo identified kaka gima nyalo konyo oganda. County government poko miye teko. Sirikal mamalo bende poko miyo wateko. Ne wakwayo sirikal mar county mondo konywa kaka ande coordinator. I'll coordinate everything mondo mi jowa oyud konyruok. Kana gombo to nachako bedo ga ang'wen gi ka timo harvesting to golo na kilo 7 kendo 24 mano, which means ni kila achiel wauso siling1,000. Koro mana 24,000. Koro ayudo kaber anyalo chulo fees. Koro gima agombo ni kaber to wayude support ko e county government mondo miwa support ma wanyalo medo godo gigewa mag pidho kich sanduge nikech getin. Koro ka wan gi sanduge 10 mano, which means ni wanyalo yudo siling 70,000 sama watimo keyo. Wadhane county ma Homa Bay kama ntiere lit kod kuyo manene MC ma Kanyadoto Lawrence Obonyo Mula oyang ne owito ngimane kawuono tok ring kode od thieth ma Homa Bay County Referral Hospital. Wachore ni Mula ne opodho e kinde mane owuotho e kar dak ma Sofia e boma ma Homa Bay. Mula
ne en MCA ma Kanyidoto e kaunti ma Homa Bay e kind higa mar 2013 nyaka 2017. Tho mare oyang kod jaode ma en Jacinta Akech Obonyo. Nyasaye mondo oket chunye kama okwe. Mano MCA ma Kanyidoto ward medore Homa Bay County ma bende owito ngimane kendo report ma kamano waseyudo. Wadhi kama chielo kendo goro kanyo jayudo kanyo ni Turkten County ma Mombasa golo chik mar kumo ohand mogoka e county no. Paro mopogore opogore medo nyuolore kaluwore gi okang' ma kamano. Moko kuom jodak ma Mombasa wuok oko mar siro lwedo okang' ma kamano ka gikoni wach tiyo gi mogoka osebedo ka rocho ngima oganda mathoth. To chutho nyithindo nikech nengo ne yot. Kata kamano moko kuom jo ohala to kwedo paro ma kamano ka gikoni okang' no biro miyo oganda mathoth wito thuolo gi mag tije. Agoero kamano ne gavana gi MCS manobedo piny mokum wach mar mogoka ni. Nikech mogoka osebedo ka gikethonwa nyithindo. Sana sana wan jonyuol ma Mombasa ka. Wawinjo matek nikech samoro ipuonjo nyathini mosomo maber. Tich ben go. Lakini mogoka ketho ne tich nikech okinyi en mogoka. Sa auchiel en mogoka. Otieno en mogoka. Nyathi duogo kata saburo otieno nikech wach mar mogoka. Iyudo ni mama chamo mogoka, baba chamo mogoka, nyathi chamo mogoka, nyakwaro chamo mogoka. Koro wagoni gavana erokamano nikech mogoka ni okethonwa Mombasa County. Gima nyalo wacho kata ka gavana okumo wach mogoka onego bed norangonwa ajira mono achano loso kaka jaboda boda. Manyocho safirisha mogoka kagolo kata chiro kata ero sehemu midhi usie. Koro ng'eni jogi watimo gino mogoka ni create nwa jobs mang'eny. Koro seche motamore wach mogoka onego bed norango to je jok manyocha timo tijni onyalo create ajira machalo nadi mondo jogi odonj kama ginyalo yude gimo ma ginyalo chamo. Anyalo wuon mondo sirikal ogo marufuku kabisa. To be ok mogoka kende gik maketho ji ng'eny mok mogoka kende. Njaga ketho ji, ndawa ketho ji, kongo bende ketho ji. Magi gi oromo go ni loro gelo la piny kabisa piny ochal piny Islam. Mombasa kata wasar koro mogo ketho makian kabeto gavana oromo ket katiba majimbo ka jimbo obed gi chike margi to. Lakini isiwe mwisho wa kupigana na miadharati. Hii miraa pia kama itauzwa iwe na time fulani. Miraa iuzwe mahali fulani na isiuzwe in public, iwekwe mahali maalum ya kuuzwa miraa. Magtuke jaloch ma jumani mano ma Jomoshe na shabiki Avieta oyudore mano ka koro oyudo siling 210,000. Grace Maura jadak ma Githurai bur Nairobi onyiso mor mare tok loyo mich makamano. Tuk gopunda mar shabiki kido mar Avieta chiwo mich ne ng'ama oyudo od mamalo moloyo ka Grace odge nobedo mamalo nyadibich. Mondo itugi limbui mar shabiki.com tiyiero tugo mar Avieta. The first time nilisikia Shabiki niliona kwa advertisement kwa TV. Ndio ni vile niliona watu wakicheza na mimi nikatamani kushida, nika download the Shabiki app, ndio nikaanza kucheza. Nikacheza, nikaanza kawin, bado nikaendelea kucheza, ndio nikakuja nikaingia kwa promotion ya Jomoshe. Kwa hiyo promotion ya Jomoshe nikashida for 5 times continuously, ndio nikakuja nikawin hii pesa. Iko kwa hii shake 210. Siri yangu ya kushida Avieta, unaweka pesa, unaingia unaanza kucheza, hata ukikadege kakufree, usilose hope, bado unaendelea kucheza mpaka kuna time itakuja ifurahi high na ukue winner. Ewecho moko mag tuke kawarango matimore pinje maoko. Club mar Al Nassr momako thuolo mar 2 e chung mar league e piny ma Saudi Arabia nowuok amodhi gonde 2-2 gi